keyo. Jalo jatend piny machon Rigathi Gachagua yango ni nitiere kweth moyiedhi mar obila ma osebedo kalal kod rawere makwedo sirkal e mbui. Gachagua osingo mar yango tend kweth obila ma kamano kowacho ni jatend piny Kenya William Ruto nyaka kaw ting' mar lal gi jopiny. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owin leronwa Gachagua wacho ni ling' mar Ruto yango ni sirkal ong'eyo kata tiyo kanyakla kod jogo ma osebedo kalal gi jopiny. Ndalo adek kende bang' jatend duond bura mar Kenya Martha Karua wacho ni tiere kweth moyiedhi mar obila monywando obila mag piny Uganda kod Burundi ma osebedo kalal kod jopiny e pacho kae. Jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua bende osiro lwedo weche makamago. Iduol motegno ka duond Johana Jabatiso e thim kanyiso oganda jokristo mondo olos yone jawar. Gachagua bende oloso e dalane mawa Munyoro e kaunti ma Nyeri ka owacho ni tiere kweth moyiedhi mar obila ma osebedo kalal kod jopiny ka bende osingo mar biro chiwo ler e wi tend kwethno e ndalo machuok mabiro. The abduction squad has select people, mostly from Ruto's ethnic group, a few others, and they're both from military and police, foreigners from Uganda, from Burundi, and God knows what other countries. And their command is outside of the police force. So it's only William Ruto who can tell us, because the buck stops with him. The admission by the Inspector General of Police that he is not aware of who is doing the abductions confirms what we know and what we have gathered. There is a unit of police officers that are not under the command of the Inspector General of Police that are carrying out these abductions and killings. There is a building in Nairobi, the 21st floor, in the city center, where this unit is operating from, led by a certain Mr. Abel. Will be giving a second name in the next 1 week or so. It's a unit of officers drawn from across security agencies that are not under the command of the Inspector General of Police. Abel is a cousin to a very senior government official in this administration. And if this unit is not dismantled, we'll be giving the name of the building and the full names of that officer and his cousin in this administration. And these people are not answerable to the Inspector General of Police. Your guess is as good as mine as to who is the commander of that unit. Gachagua mane ogoli apisi dwe mar 10 higani bang' osiep mare kod jatend piny William Ruto bedo mawach ochwalo lweny e dhod jatend piny ka owacho ni William Ruto nyaka kaw ting' e wi lal mag jopiny. When I raised concerns about the dysfunctionality of the National Intelligence Service, I was accused of being insubordinate. However, the events of recent months have regrettably validated my position. President William Ruto must take full responsibility and immediately address this egregious violation. Maonge uruma, Gachagua ore gotok Ruto kod kit kamasia kuom twango dhoge e kinde ma jopiny to ywago anyuolagi ma ondhi kod jogo ma ichichgo ni obila. Gachagua wacho ni ling' mar Ruto e wi lal mag jopiny nyiso ni piny owacho tiyo kod joma osebedo ka ndhiyo jopiny. To remain silent or inactive is to suggest that these actions are being carried out with his knowledge and consent. It is impossible to ignore the fact that the only link among the victims is their criticism of the president and his administration. Boka mar Gachagua odhi nyime kod rodho tend obila ka onyiso ogai mar obila mang'weyo maling'ling Nurdin Haji mondo gwe tao kuom nindo e tich. The situation is clear. Our security agencies are either actively complicit in silencing dissent or profoundly incompetent and unable to take decisive action on one of the most significant security crises the country has faced under this administration. Gachagua kuro donjo e list mabor mar jotelo mag siasa, jotend ute lamo, kaachiel kod riwruoge makedo ratich oganda ma oseseyo sirikal e wi lal mag jopiny kendo kwayo tend obila mondo ogwe tao. Mabiro bang' tend obila bolore tenge e weche matudogi kod lal mag jopiny kendo wacho ni ok ging'eyo joma osebedo ka lal kod rowere maseyo sirikal e mbui mag tudruok. Chris Owino, Ramogi TV,
Nairobi.